Kopogore koda mano en anyuola moro koro manyo watgi mane leme kanisa mar Melkio St. Joseph Mission of Messiah in Africa mayudore Rongo County ma Migori. Anyuola nolero ni watgi ma Pauline Adhiambo nowuok dala higa mar 2002 kendo pok giloso kode kuom thuolo mar higni 20 mokalo. Jafwambo marwa Efi Nyakidi ni kod ler mathoth. Ndalo manok tok piny owacho ka okang' mar loro kanisa mar Melkio St. Joseph Mission of Messiah in Africa e boma mar Rongo, familia mar Pauline Adhiambo koro wuok oko mar manye kade giher ng'eyo chal mare. Michael Oyugi ma en owadgi Pauline lero kaka nyamin gi nowuok dala higa 2002 mar dhi konyo rito wadgi Pascal Adoyo mane tuo kendo notere kanisa no mondo lemne. Pauline nodhi kanotere gi jonyuol mondo dhi orito mera mane tuo. Omera niluongo ni Pascal Adoyo Anyango. Ne en gi tuo mar ndulme. Koro kano otere kanisa kacha to jonyuol noneno ni ok onyal bet kende nikech ong'ama gore piny. Koro yudo ka Pauline ni dala to giwuoyo gi Pauline noyie nonyalo dhi dak kode. E higa 2004 owadgi no nowito ngimane kendo noiki aluora ma kanisa no kaluwore gi chike kanisa no. Kata kamano tok iko mare Pauline nokodok dala. Kochopo higa mar 2004 to mera mane tuo ni otho. Kotho to ike kanisa kanyo. To nene familia kata jogweng' kaka oganda ka ng'ato otho e oganda to ji ng'eyo ni ka ng'ane tho nitie. Ne otho kamano to tho neno ne ouma ok nowachi. Minwa gi wuonwa ema nowuok modhi e iko mar nyathini Rongo kucha. Oike koseike to Pauline koro nochalo bedo ng'ama obedo converted. Koro noneno ni mondo dong' e kanisa kanyo lem. Higni nokadho kapod ne gin gi geno ni Pauline biro duogo dala. Gino mapok otimore nyaka kawuono. Min Pauline to komachielo nomako chung' ni nyare ne ni kama kare. Abedo gi baba piny ka mama pod onge. Ma penjo baba to baba omera to koro Nyasaye osekawo oseike kucha. Pauline to ok nodhi kucha kaka ng'ama tuo. Nodhi mana kaka ng'ama odhi rito. Donge Pauline koro nyalo duogo dala. Tachaka penjo baba to kanisa ni in ng'ama nyodhi kucha. Be gilamo Nyasaye madieri. Baba nokona moriere tir. Gimilamo kacha onge. Mama nokona ni kanisa kuma gintie cha kucha ber, gidak maber, gipuonjo gi tije mopogore opogore, gisomo. Koro abende naneno ka mama kano osegarie, tabe nadugo mabet chien. To baba bende naneno ka chalo gima ok nodwa ni mondo wach no. Motelo ne wuok mare dala, Pauline ne nigi nyathi ma wuoyi. Steve Odhiambo Anyango, masani jahigni 26, lero kaka kanisa no ne chalo e kinde manodhi manyo mingi. Mokwongo idonje gate, ipenji penjo mang'eny, ilonyo wuoche, seche milonyo wuoche tidonjo gi tiendi nono. Kanyo endo chiemo at least ne chiemo bet bere matin, lakini koro shida ne kar nindo. Ininde simiti mondo wuok gokinyi kidhi e kanisa. Gima ne gikona ni mamwa nowuok 2016 nodhi Tanzania. Ni gin gi kanisa moro branch Tanzania gigero ni kanisa kuro. Kanyo ne gikona ni mamwa nowacho ni kadhi kanyo mondo adak kanyo endo ni mano e dalawa. Chal mar ngima e kanisa no e gino manomiyo Steve omanyo yor wuok modok dala. Dwaro mare maduong' en ng'eyo chal mar ngima mingi kod nene. Wirani osebedo kod peke chunye kuom bedo maonge min higni go duto. An anyalo nyise ni mondo duog dala, pod wagombe ni mondo duog dala at least wabede kode, nikech ne nyaka achiel e kind chuo. Koro koduogo dala at least wanyalo bedo mamor. Mostly an anyalo bedo mamor kaka nyathine. Nikech ngima ma kionge mama ok en ngima mayot. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.